denga tikumo okete jowa bungu nikech article 37 mung'eyo kaka wakili inyalo dhi ng'anyo but nyaki notify police nikech police achiel rito ji 100 ipan gin police ya dima Kenya ka Sharon manyalo wuotho door to door to ng'isi ni idhi ng'anyo koso idhi ng'anyo tiene o compare Kenya mane third world country gi US moseka over 400 years into power neko mano is becoming so unfair to awinjo ko wacho ni ka japiny onge gi oteku kata faith kum jatelo magiyiere parliament to ginyalo dhi one by one is right but the other political parties mok mi japiny thuolo mar yiero jatelo magidwaro kech kiyudo kata koro kaka wan luo yudo ka nitiere 89% of leaders from Lowland ok gin manicha joluo dwaro to no chun gigo tieni ko chun gi tieni ng'ano or they serve the interest of a political party not the interest of the common wananchi magik manyalo kelo arucha ratiro mag oganda to awinjo ko chiwo example kata reference kaka social media protest kama the best strategy angamono watiyo gi gino kar ka oganda wa to wakete ndara then outcome mana chiel kum yore mabendi nyalo tigo kaponi mane angamono watiyo ga chiel kum kaka mago instead of ka oganda wa to wakete ndara ma at long run to the wito oganda ngien ngamo wito oganda mano ngamo wito mwandu nyasaye piny Marareyo Sharon nitiere pinje anyalo miyi example kaka Igbo in Nigeria Igbo no tam gi power no tam kabisa mano tem thirige negi bedo piny meg wacho bwana human what we can do it other things what we can do to earn a living wanyalo puro wanyalo goyo tuke wanyalo timo kata drama kidhi kata tuke minano from Nigeria jo Igbo mopong kingiyo kata movies minano kata Nigerian movies jo Igbo mopong kingiyo kata oala gine magipong negi were gi siasa 2020 iga mokalo ni kane gitemo chung iloni John Obi oyudo kane gin gi mwandu kabisa podo ka podo magi angamono